Kausuri nyakura mogi wang'eyo weche motendore kod wach mar obok mag wuoth ma bende osebedo ka kelo ng'ur kowuok kuom joma ne oro kwayo. Piny owacho oyango ni giyudo obok maromo 112,700 magoyo chapa obok mag wuoth mong'ere kaka passport, ma wach ne osebedo ka kelo ng'ur kowuok kuom jopiny mane oseoro kwayo. Kokalo e oboke mochiw e kogno kod jagoro mongirore e migawo mochung' ne wuoth kata donjo e pacho ka Julius Bitok, oyango ni obok go dhi konyo e goyo chapa passport manyien ma iye kata manyaiye romo 50 kod manyaiye romo 66, ka bende ojiwo joma ne oro kwayo mar yudo passport manyaiye 34 mondo ochwal kwayo mar yudo manyaiye 50 kokalo e lai mar mbui mar eCitizen. Oboke no bende oyango ni kore dwe manyien gidhi yudo tese mag goyo chapa passport manyaiye 34 kendo tieko midhiero ma osebedo ka okwako chenro mag chiwo obok mag wuoth ne joma dwa dhi e pinje maoko. Bitok kata kamano oyango ni gidhi goyo chapa passport kaluwore kod kaka ne ji oro kwayo. Onyiso ji mane oro kwayo mondo ong'e kama wach passport magi osechope ka gioro ote machuok kokalo e namba 222222.